Mulo weche mago mag siasa en ni koro kuom thuolo mar ndalo adek moluwore kweth siasa mar Kenya Kwanza koro dhi nyime to kod campaigns mag kor gwenge ma onge jalup ke Dr. William Ruto ma yande nicha koro timo campaigns gi tielo mokwongo. Kwethgo nogo tach e gwengego ma Kajiado County kane gichako gi Namanga no hotel kanyo kod ogai mar NC Musalia Mudavadi kaachiel to kod Moses Wetangula mar Ford Kenya kama bende ne giwacho ni gin kaka jokanyo ma Kenya Kwanza gidwaro mondo koro budget masanja ma yande nicha koro keti omedi ma en maloyo bilion 26 ne ni koro omi IBC omenda mathoth kata lemo mang'eny mathoth mondo mi koro gitagodo yiero no e yorno makare. Kane giloso e sechego bende koro gikweda ahinya wach mar loko chike ma liekore ma bende dwani loke od bura ni mondo koro bibed ka itimo yiero to bang'e to koro otesego kata obokgo ma bende ji osego godo ombulu to koro itero Nairobi aching', wach ma giwacho ni koro en gino biro kelo kuo mar ombulu kaka nosetimore kinde ma okadho. Sasa nitaongea kwa machache, halafu pia wenzangu wanene. Tena tukitoka hapa Namanga tutaelekea moja kwa moja mpaka kule Bisil, tena tuongee na Wakenya wengine huko, si namna hiyo? Sasa hata tukipita haya tutazungumza kwa barabara tukienda. Haya, sasa mimi nataka niseme hivi. Uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nataka tushirikiane kwa sababu tunataka tupakani haikubaliki, na tunawaomba ndugu zetu, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu tukiamkia tarehe 9 mzee Raila Odinga astaafu polepole, waende nyumbani na Uhuru Kenyatta, na uongozi mpya utaingia ukiongozwa na yule ambaye anajua maslahi ya mwananchi wa chini.